Marshal. Arwa kikende weche gi manyien ilungani Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Bende kaka pile pile iluo weche gi embui magwa mago maga tudok Facebook, YouTube, kanyakla kod TikTok ka ote magi bende warwako lai maro mar ote machuok ma en 2-3-6-0-0. Pod wadhi mana nyime kod weche maga Papa Francis kuma jatend din kopere piny mangima Papa Francis okowe kar yweyo mare mogike kanisa ma St Mary Major e boma mar Rome piny mar Italy. Motelone iko mare ringre Pope Francis ne otimne alame laro ma St Peter Square boma ma Vatican. Nyasi mano yuore kod jopiny machalo lo kachiel gi jotend piny 54 koting'o nyaka jatend piny Amerika Donald Trump kod kingi maromo 12. Chris Owino nigi ler mathoth. Kochakore kogwen piny Italy ochung' tir kendo yore duto ochomo e piny matin kendo mogwedh mar Vatican e nyasi mar goyo oriti e Pope majambola mar jopiny Pope Francis. E laru ma St Peter Square e boma mogwedh mar Vatican, laru mane oyiki achiel kuom joote mag Yesu Kristo Simon Peter, jopiny, jodolo, jokwayo kod jotelo ne donjo moro ka moro mar keto Pope mar 226 e lwet obong'o nyakalaga. All the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. Misa matakatifu ne ringre Pope Francis e laru ma St Peter Square okelo nyaka jotelo mag pinje madongo e piny mangima. Kuom jotend pinje 55 kod kingi 12 mane ochopo Vatican ne gin jowasigu 2 ma osebedo ka ok modhore pi kuom dweche buora mokalo, jatend piny Amerika Donald Trump kod jatend piny Ukraine Zelensky e kind jotelo mamoko. Saa 4:50 mar onyango ringre Pope Francis ne ogoyo oriti mogik ne altar mar Holy Family Basilica mosebedo ka otaye misa matakatif chakre higa mar 2013 kendo chomo e laru ma St Peter Square kuom thuolo mogik. Kaka yo mar kowe kod wach Ruoth Nyasaye mosebedo ka oyalo e ngimane duto, kitundu mar Pope Francis ne ogurie muma maler. The life and the repose of your servant Francis Bishop, who has fallen asleep, we give you glory with your eternal Father and your Holy Spirit, who is gracious and the giver of life now and forever. Ogai mar Cardinals duto mag jokopere Giovanni Battista Rey ne otelo ne oganda jokopere bilion 1.4 e piny mangima e keto chuny George Mario Bergoglio e lwet jachwech mare. Kalore gi dwaro mare, kitundu mar Pope Francis ne olos kod bao achiel kende ataro kod kinde mokalo ma kitundu mar Pope osebedo ka iloso kod bao mar Cyprus, chuma mar led kod ok, ranyisi makende mar bolruok mare. Kaka boche mag polo imo ler mar chieng' kod dwe, sulwe mar Pope Francis onimo e kinde ma ringre owuok Vatican goyo oriti ne altar mar Holy Family Basilica kendo chomo St Mary Major e boma mar Rome e ode manyaka chieng'. Bang' chopo St Mary Major e boma mar Rome, ringre Pope Francis ne oyik machiegni kod kama ne oyikie Maria Matakatif, min jawar Yesu Kristo, kaluwore kod dwaro mare. Ma en ataro kod chenro mar din jokopere mosebedo ka iko Pope margi e alwora mar Holy Family Basilica e boma ma Vatican. Kaluwore gi ote mane ogol kod Vatican, Pope Francis ne dwaro mondo oyike ka jakwath ma ok jatelo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Manyasaye ket chunye kama okwe. Ka owuok Vatican waduogo pacho ka kendo wadhi e kaunti ma Kisumu kuma johala machiro ma Kibuye ywago rochruok mar ohala bang' tend bomano loro chirono apoya odiechieng' manyoro.